Koro an gima neno kaka gini dhi timore Kisumo en ndiyo ing'eni bedo ni Anyang' Nyong'o Ngiri ochung' gi Ranguma nosetiyo. Koro gin jok mipimo joluo wacho ni mipimo gi sembe mare. Iwacho ni Ranguma ne ni ka higni 5 notimo ang'o. Nyong'o ni ka higni 5 be nitie gimoro mosetimo minyalo wachi ni onyalo medo jiwo timo. Koro apani ka wuoyo gi jo Kisumu nikech ambe ago kura Kisumu, ago kura Nyakacho bange primary school, nyaka nene magara teacher Rehano bange primary school. Kura na pok no nindo kendo sana dhi goye. Ji wacho ni ka gipimo tich mar Jackton Ranguma gi tich ma Anyang' Nyong'o Ngiri otimo sani, gineno ka Nyong'o otemo nikech ndalo ma gitiyo go to romo, pesa mimiyo county be pok opogore ahinya. Mani imiyo county 2013 nyaka 2017 ema pod imiyo county 2017 nyaka 2022. To gineno ka Nyong'o osechako ywe dier ot. Koro gima gijiwe niya ni koro wuog oko mar ot ochak ywe laro eka dala duto bed maler. Koro mane kaka neno kidhi go kura no. Yes, nitiere siasa mar clan, lakini king'iyo nguvu mar clan, oteku mar clan gi oteku mar party, aneno kata Thura osebedo kowacho ni party bet nigi rem matin wang'ni. Aneno ka party pod dhi bedo gi nguvu ahinya, kendo jogo mochungi party mar ODM thothgi dhi donjo. Achiel ariyo nyalo bet ni dhi donjo gi party kaka independence, sana sana kombe mag MCA, maybe Onyango Wuon Mogo be ni Kisumu East kanyo, be ng'ama lich ahinya ma ka ng'at mochung' kode kanyo ok otang', to nuneno ka 2017 nodonjo